E paw tuke ni joloch nyadi bich e tuke dhula mag skunde sekondar St. Anthony biro rakore gi skund sekondar ma Agoro High School e tielo mar finals e tuke mag skunde sekondar bang' timbe ariyogo loyo Shanderema gi Agoro Sare kaluwore. Tim mar St. Anthony noloyo Shanderema gol 1-0 e tugono mane obagi alap mabukungu. Gol makende noloyo dakika mar 30 gi jatugo Aldrin Kibet. Komachielo tim mar Agoro noloyo Agoro Sare gonde 3-0 kokalo e opich achoma bang' tugono ruma modhi gol 1-1. E kidieny mar nyithindo manyiri tim mar Butere biro rakore gi joloch nyadi par Wiyeta bang' tim mar Butere loyo Madira gol 1-0 ka Wiyeta noloyo tim mar Agoro mixed mawuok e boma Nairobi gonde 3-1 kokalo e opich achoma.